Ka ne ochiki gi moko kuom rowere e bomano, chal mar boma ma Kisumu ne en kaka pile maonge ng'ikruok moro amora e yore mag wuoth kata ohala. Thoth apeyni e bomano ne odich kaka pile ka tesend nyamburko e chuny boma ma Kisumu bende odhi nyime gi chenro mag wuoth kaachiel kod weche mag ohala. Jo ohala e thoth chirni mantiere e bomano mayudore e chuny boma ma Kisumu kaka chiro Mbero, Chichwa, Kibuye kod mamoko nodhi nyime gi chenro mage mag ohala maonge kod ng'ikruok moro amora. Dhi kaka pile e yor yor safar mar geche nitie wan ka johala ng'eny gi ka ji oyepo te to gima dani mondo awachi ni wagoyo erokamano ni Ker William Ruto ni koro gi sama waloseni wenge te nitiere nitiere serikande no ma odiochieng' ma kawuono ichamo muma hadharani waneno ka wenge mag Kenya chamo muma moko moko ng'i ni a e party mane kata e dhok mane koro omiyo koro wamedo jiwo rawere mathindo en adier ni gima timore ni samoro ok nyal wuok ka samoro imor ga ahinya lakini gik mabeyo ka dwa biro gibiro kokalo e okang' kokang' omiyo wang'eyo ni bang' gik ma kamae ka koro timre Kenya dhi duogo Kenya ma koro nwaparo cha. Wawinjo matek kaka wan okas nikech sama tich ok ber ng'anyo nitie wawinjo matek gi nyithindo to nyithindo be chiemo e udi wadhi skul. Koro de wakwayo ni kaka osemiyowa ofis matin no dong'iyonwa yore ma pod wamoko kaka wan jo bus park wawinjo matek pesa onge kaka wati be onge to ng'anyo kelo tich matek. Koro akwayo sirikal noyie mondo okonywa e tije duto mwatiyo. Wach ng'anyo ok wadwa timo, ok wadwar ng'anyo e Kenya misima. Sani wan jo Ruto, kuma Ruto dhiye mwadhi emwadhiye. Koro wan ndani ya sirikal ma koro ok wadwar koko, kijende ong'wononwa, owenwa thuolo wati, tich obed maber, stage koro watiyo maber, piny dhi maber. Koro wach koko no ok wadwar. Ka wasudo nyaka Ramogi, chenro mag ohala kod wuoth bende odhi nyime yo makare boma ma Mombasa kawuono ka jopiny odhi nyime.